Ageno ni en thuolo mari mang'won kendo maber mano ma iseyudo mar mondo mi wabed kodi e chenro mar DAK ACHANA. DAK ACHANA kaendi en chenro no endo ma bende wang'iyo godo weche go eko mag loso yore mag dak. Kaendi walose mana kaka dak nyalo bedo makare, mabe nyalo kelo kwe gi ber ei oganda. Mano endo e gima timore ka tich ang'wen ka bende wawacho weche gi eki ka gibiro ka ng'eny gi samoro bende amana kuomu. Ing'eyo ni sama ji oriwore e paro to gima nyalo kethre onge. Emomiyo kanyakla kodi in ma intie kanyo no endo arwaki mar mondo mi koro wadonje chenro ni endi achiel kachiel, ka bende wan kaendi gi jayalo Nerea Mbewa. Nerea Mbewa osebedo ka temo mar mondo mi oyawnwa ka gi kacha. Moko tek moko yot, to magi te nimne DAK ACHANA ka. Kamoro amora matang'iyode weche gi onge, en mana kaendi. Machiegni ahinya Nerea Mbewa e chenro ma kawuono. An bende arwaki. Erokamano ahinya. Wabro chako achiel kachiel gi weche go man chien walose. Ne walose weche mang'eny ahinya kaendi ka Nerea nobiro gi weche matek ahinya. Moko kuom gi noting'o nyaka kaka ne joma tho nyuol. Moko be nochopo ni gin thuonde moko maloso gi ji. To magi te giwacho ni gin gi nyalo gi ei roho. Roho ma Nyasaye nitie. Bende ang'eyo mano endo maber ahinya, kendo roho ma Nyasaye en roho mar adier matiyo, kendo bende konyo, kendo bende reso to waro. Mano en wach matimogo neno mar adier. To e iye kanyo Nerea moko nitiere bende koro samoro nyaka ing'i mana matut eka ing'e ni to ma dibed ni en roho ma Nyasaye. To ma nyalo bedo ni gin mahienglo mag piny. Nikech magi te gin teko. Gin teko mag mudho be gin teko. Teko maler ma ka Nyasaye be en teko. Omiyo magi te gin gik manywandre ka. Moko nitie ma samoro kiwacho to wawe kata ne joneno mondo mi bende giwinjie, to ji noduoka mang'eny ahinya. Ni kuom Nyasaye gimoro amora nyalore. Manyiso ni ji nigi yie ahinya kuom Nyasaye. Kabisa. To jago moro nitiere mane oro message. Asom ni message no endo. E wach thuol moko mantie wacho ka. Ning'e thuol nanyisin thuol kada matin ka romo go kama to ng'wech. Maji moko nyenyo na nyiera kabisa. Ini kaki ng'ama duong' no endo. Uru thuol nyaka na pendo ka ene odito. Donga one mae. Ang' no au be kodhi bayo wabuduogo. Nerea kone Nick ni an jalego boro. Thuol nowuoyo koda. Thuol motwene tigo. Masikunda okethre. Nyasaye emomiya tiyo. Mago gin adier. Congratulations. Inyalo konya. Jalego boro. Daher maromo kodi mondo ipimna wach ni achiel kachiel. Onge wach. Awegi kanyo. Nyis Nick ni ma ok nyalre kuom dhano. Nyasaye nyalo. Kamano. Mago gin neno madier. Mago joma nooro na ote kaendi ka koro kidhre koda kabisa. Na bed mos. Awe donjira gi ok na donjira go. Nyasaye tiyo bed mos. Ok na donjira go. Natemo mana wacho ni to yawa. Ere kaka tang' wacho niya. Ni ng'ato lemo ne maiti ma maiti onyuol. Ok te. Moko ok chal kamano. Bishop to nyiero. Pod Nick bor gi wach Nyasaye. Ong'eyo weche ramogi. Nikech idagi duoko ji Yesu duoko ma ji ramogi. To ng'ano kwacho nyinge. Bishop ing'eno nyiero mako ing'eni koro WhatsApp. Nick pod bor gi Nyasaye. Ong'eyo weche ramogi moloyo wach Nyasaye. To nyise ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Gik miwacho go an gi neno an bende. Ok iwacho nyingi. Ok iwacho gimoro amora. To chutho an ok napingo. Ing'eni joka napingo ga wacha. Ang'a mong'eyo warruok. Ing'e wach Nyasaye. Ang'e wach Nyasaye. Mak manisa mobet ka to ber mondo mi jiong'e ni nitie moko manyaka koro karach ta akwedo gi kanyo. Mabe aparo ni ok nyalre gi pacha kaka Nick. Be wacho ni amato ok nyalre.
kaka ni ng'ato lemo ne maiti mama iti onyuol maiti chako nyuolo kendo nyaka maiti mago to korang'o mago makoro kuchopo kanyo koro chako penjo to yawa gigi chal nade idoke somo iwewe Nyasaye kiche onge life e gimotho. Yes, life to onge to kuom Nyasaye nitie life. Chier manotimre mogik en chier mar Yesu. Dhano ok nyal chier kendo. Wewe even me donga timo neno ka pile ni na chier hele ngima wawuoyo kodi wan e studio ingene anyalo kata mumungo nyowo ge studio ni sani ng'ano se to kaluso kodi ni ngima mani ngeni inyalo kata ringo matinda to roko kae nikech koro but an kan jachien an ng'ama Nyasaye notimo ne ng'wono muchier dier jomotho 1997 dwe mar ariyo chieng' tarik 6 saa 6 Jumapil ni tho ka koro en ang'o matimi. Yes, nachako 1996 dwe mar 10 tarik 17 saa 10 odhiambo chieng' Jumapil. Kise dhi katedo kama intie nyoro 97 gini ma ok nyoro 97 buor. Koro tuo an nang'ogo kapok ang'ogo remo tagonyo duka lokre janeko nikech gino koro rama ma wiye okti to kasechako ng'wech tang'ogo remo taduogo power abiro kaka nerea kaka an kama ting'eni mane mana ko wara anana ng'ama war maber to gini no sanda from 1996 to 1997 kaito chieng' manatho uting'a gi mtok utera ka daktari. Wacho gino ni chieng' manatho ithot iloso This gina dier mama you are just unconscious. No nentho uting'a mutera ka daktari to daktari kopima to kone jawda ni odong dakika matin to tho gole ka duoke dalani nikech daktari no nwadhi dalane noti Homa Bay District Hospital to kon jawda ni duoke dalani odong dakika matin to tho to kanyo be na yie ni dakteche kare ni gadiera uting'a ng'wech kadhi dalane no dagi ni kata piyo kamodh dalane akoni yawa miyo kata piyo modh kikumiye akiani ng'ama dwa tho cha ji luora nya tho e lwetgi uting'a dwaka dalana kaka na chopo dalana no adier na tho. Itho koro itho korang'o Koro ji no ywak nen chieng' Jumapil to my former pastor overseer nong'ega na tuora to bishop moro nobiro dala obiro e church to kobiro to paro overseer paro ne adhiam ne reo se tuo kubiro do kan aonge an maiti ji ywak to koni ok tho ne reo tere dilemni to giting'a gango mano gine makoro gipimona giromo gi mama moro ma jadini moro moka bi wachoni to penyo ni ang'o motimo Minansi ni Minansi othonwa tutere kanye ni watere kanisa dilemni ni Nyasaye ywagro ok nyachiero ng'ama tho duoko Minansi mondo los program mondo yike chunji ae to gidaga giting'a manyagango gini gidhi jaoda to bedo confused oyudo kako kwagero odwa moro matin mar lo mar mabati koro wachinya to koro oda mana agero manyien koko oyudo be koko kawago dala oda mana agero manyien koro abiro chako nyombo to eni abiro muke to eni dhako moro donjo iye okia kumwae gi kumodhi to kagichopo koda kanisa to an nonyuola twins identical monge okupogi kata mama gi neki awagi babu nyaka chuo nyaka nyithindwa koro nyamera cha nonyuol kanigi chandruok ya dundo to an nangima koro ka pastor mano Nairobi chonena onena koting'a to paro ni an nyamera cha ni to tuano duogo ni mok ana mane rea ma jichieno mawa ni rwaku ne rea kanisa ok tho ne rea chier tawinyo kwongo gonyo makoti to olwe to kom to golo saa e lwete to bolo to koni ng'ata ma oge yie kanisa ka owuogi tulor dhudi gi drisni nikech wadwa lemo ne rea mo chier to jachien man kuome ni kionge yie to biro duogo iri ji no wuok e kanisa ka gima dar tawinyo no loko ng'iyo kor ot to wacho ni Nyasaye weche mane nyalo wacho to kotieko to duogo ira tawinyo no maka ka sibuor migolo rombe dhoge no maka ka kotada tawinyo ni nolemo
nolemo dakika 10 gadi to pacho duoga winjo ka chal gima ng'ato wuoyo kwa ubali na chier ngima nyaka wuno poda yalo Yesu mabe momiya twira Nyasaye nikech gik motimo na dhano ginya timo ma daktari nobiro dalana mopeni nyasembo ingima kaso ni daktari kakene wachna dhi thocha na tho to nolem na machier ne na adier kona ni tine Nyasachi mitho kuom seche adi from saa 6 nyaka saa 9 saa 6 mar odiochieng' mago seche 3 iparo ni seche mane intino endo ni in ng'ama chunye nochot kose ni in ng'ama ne koro en unconscious? I doubt. Maga poni in hospital tiketi mne life supporting machine? No. To kuma ni dhie mane thoye no neno ka kono chal nade? Nick. Nikech iduog pok oromo gi ng'ama otho manyiso ni kitho to gima timre e Penjo motho en ga kama ni neno ang'o miduogo godo? I didn't see anything. Onge. To kara Penjo motho kani endi onge ga dhano. An ok aneno. Be inyalo paro gimoro amora mane timre e seche ma koro wacho ni thoni ma inyalo paro ma iduogo? Sama ne pok atho to gima na timore na winjo ka achako tho gi e tienda ka pod pacha tiyo. Gik moko timre ma fani e tienda ma tiendo godore ka neno kama pok atho to gigo bire giringa ma lwetna gi od bedo akia no bedo na ng'ocha to winjo to nyiso pastor na manobiro omane ni gigi nega aneno to kogino chope dhoga bas ok achaka wuoyo. Ma jaodi midago ni nyalo timo neno ni kata kiome mondo bed e studio ka ne entie ok ni na waonge seche go ne entie. Koro kichier midu ka ng'ato setho mochier ochako dak mna kodi no yie bed dak kodi dongo ng'eyo teko man kuom Nyasaye. To gini jontie joma ngima kata e gweng'u kanyo ndo mano nene kitho ma pod nyalo chung' ma wacho nyaka my former overseer ji mang'eny nonena. Koro idhi e Penjo motho miduogo. An minena ni nyaka nyathina machogo na nyuolo kosetho an to ka fwenyo ni nyathi nikech nobudho kapok owuok omoko to ka afwenyo ni nyathi mago piny otho to nyiso Nyasaye wach moro. Nyasaye kik ikud wiye kind mon wetena. To noling for 45 minutes to kochier mochako ywak nyathina no japuonj sani nigi nyodo en nyako mane last born na ananyuolo nyithindo 3 tadong' 2. Ok adwa lose wachno ahinya nikech kaka nyalo loso gi joma otho moduogo otama. I mean, how? Kaparo maber, you are unconscious. Inyalo kata bedo in a coma for kata days, kata mana months. Ng'ama nie coma winjo gimoro kwa ubali. Mano ng'ama nie coma. Kata ng'ama nie ICU winjo ok onyal mana wuoyo. An ne onge gima winjo completely. Nindo sagatido, nindo ga. Chima nindo maki nindo madip kabisa. Donge manindo tangi ni chiew. Anto ni chiew. Ingima. To sama ng'ato nie nindo, ka ng'ato goni chwe to buoko winjo. Okay, onge wach, wadhi nyime gi DAK ACHANA. Koro magi gik ma wacho e DAK ACHANA ka endi ni akia kaka nyalo kawo gi maketgi ni gin gik ma chal gadier. To jonyisa ni Nyasaye nyalo gima dhano ok nyalo. Mak mani ma tho. Kisetho makoro wachi koro ionge life e makoro aduno ni koro chungo we gwecho kaka doduogo to onge. People are coming back. Niko nere hawinjo maber ka osogo an mina wino. Akwayo ni mondo okay. Akwayo ni gochne uru pastor no mondo wawinje kowacho gi dhoge. Ma pastor no lemo na ya. Onego wamany pastor ni mondo wagoche. Ade manye. Walos kode. Lorenzo maka kindu be. Nick Musna Bishop awinjo lolwe makare an Bernard Gor mar Kandiege ma yuri. Mano jathurwa.
yawa ini do wacho ni joma ni kandiege te mago yuocha kwere na yawuota kiangona gin mana yuocha donge chika ndiege yes kauma school kandiege school kandiege school karachonyo kauma school mar kandiege ichi joka uma ei karachuonyo kama sama Nancy no kai moteri kanyo moteri kuna makoro in chi lobno in chi pinyno yes but ok ji te yuocha moko nyi moko yewuoti moko kwerena lakini koro kuma koro isechope ni wanyalo nyani mago moko nyithindi to kapo ne pod tin wanyalo mago kayuochi kapo gore kano omi pod yot kore gijanyoda achiel moro pod yot mago yuochi to sane kuma koro isechope makoro be nyuolo jogi nitie joga nyithinda te koro gen nyithindi yuochi be nitie makoro romgi makoro mbese jaodi samoro to dong nitie kana yuochi be potindo be yuochi me bontie ma potindo maka kwereni mamoko mago teko lakini in chi jogo yan chi kandiege beng'e kinyo nyathi ma wuoyi seche ma koro iluongo ni nyathi ma wuoyi kinyuolo gima rach gi nyuol kae isenyo ni dhako nyuolo chwore ji wachoga dhako nyuolo chwore kako sani koro no sani koro abe atimo wuoyi ma cathedral kama wuoyi mare tipo kako dani nyotho ma koro ni wadhi kalego kwa chinjo seme uchung malo ichung joka chuo dhiambo koro ina jiel kum kachu amamau donge dhako nyuolo chwore wachung ma ne kombe mwayo joseme mani kai ma joka chuo dhiambo uchung malo malo to donge en adier makende koro in samiri yori gi chung sama ka chwa dhiambo chung ichung ni chwora dhiambo kosi chung ni jaseme ok ng'eni gin weche ariyo dichiel joseme chung malo ka chwa dhiambo koro ichung ni ka chwa dhiambo kosi chung ni jaseme te donge magi ka chwa dhiambo mian seme donge dhiambo nyuola seme koro in ichung ni kech jaseme donge ka chuoge koro ni dhako nyuolo chwore mano kore dhulu ma dhako nyuolo chuo onyuolo chwore iwinjo seche ma jaduong' ne ntiere ka koro in gi nyathi maduong' ma wuoyi to ka koro jaduong' koro dwani mondo mi kata ni koro ndalo romo otho to wuoyi maduong' ema ne wene osimbo mar dala jaduong' kawo kuot jaduong' kawo okumba kawo tonge to miyo wuoyi maduong' kom nyaluo pod ok miyi nikech pok samoro pok iromo pod yot kom nyaluo ne miyo joma dongo kom nyaluo ken gima itho chiwa kom nyaluo be ok beda kik item dhako bok bede kom nyaluo kom moko ntie mon ok bede ni donge anyisi Nerea kom nyaluo ya nik bi roma kom nyaluo nitie matin nik roma ok aromi apuonji Nerea mondo iwinj wechegi ibedo koro ya buo roma ka ni tho iduogo koro gima temo nyisi kom nyaluo be nitie matiende 3 matiende 4 to gin kombe nyaluo te kombe nyaluo to gi te jaluo nomiyogi chia margi gi gima gitime iluo where is the difference between these two kombe maga bro chiwo ni chieng' makoro wadonje wach makoro dwani ka waloso gi jodongo makoro weg mier ini ng'ama miyo ng'ama miyo okoro ng'ama raoi ng'ama miyo kosa makoro iloso koro wach mar koro mise mar dala makoro kom nyaluo ni koro wuothe ng'ama miyo onge kanyo nikech ng'ama miyo ne ok bede kom nyaluo ng'ama miyo bende ok mi kuot go kumba itimo gang'o chwe mane rito piny apenyni nyiso ni miyo gi ok gin gimoro gin ji kendo ji malich ahinya mak mani ng'ato nigi role ne moplay kinde mane ji dhi e lweny chon ka ji ne dhi kedo joma mine nitie tich maduong' ahinya nikech mane giloso chiemo to gi chak machiewo chak mar adila gi kuon mang'ich manyo ted nyoro gotieno gima gitiere bungu makichamo to yiechni gitero ne chuo to gi rabolo golemo gitero ne joma chuo kama ne osenyisgi gi jodongo ema ne pango lweny to kijande dhi e lweny nyiso ni chiemo muloso ni teruru kama koro joka kosekedo ging'eni kama nkech kayo sama gibiro buto giyudo chiemo kanyo mano ng'ama miyo ne timo very important role e kedo mar mako piny luo nikech joka nyalo dhi e lweny matho uonge rateko makaka utim ruonge lweny be gisedhi duoki ok ong'ere koro un kama usolo dhiano nyiso man teru no chiemo emomiyo muma wacho ni jalweny ok duodre gi weche mag dala nikech kano dhi e lweny to ok oduodre lweny kano nindo nopang lweny chuni ndom ne koyo mondo mi tik ot kik donj kuomi ne nitie jobilo manong'e nyaka ng'we tik ot koro kose wenyi kuma tiku nitie to kanyo mibiro timonjo titieko
Koro kudhi e kedo ma kinde ma ne ji dhi e kedo chon, to rowere yowuoyi pod nigi ngufu gi, monde gi giwere go. Kendo jodongo nyiso ni koro chakre kawuono nyaka chieng' waked mwatieki, onge kendo kama iduoge. Ng'eni kata muma Daudi be nowacho wach miwacho ni. Ni ka giwuok wan nyaka ne wawuog nwadhi e lweny. Pok waduwore gi mondwa. Kech wadhi e lweny, ng'amo dhi e lweny ok tim gima pogore gi lweny. Ng'amo dhi e lweny kata ka upango lweny, ng'ama dhaki iwerigo. Dhi tamilo lweny. Ai, to ng'ama dhako ka ng'ise dhi minyori do koro nguvu ni borumo. In nguvu mane iwerigo gi ng'ama dhako no, ido kendo chak idwa gorigo no gi jasigu, in kwani in gi nguvu marom nade. Tai kendo miyo yani opachok dhi paro idwa ni mondo pachi koro bed ni nitiere lweny cha. Isewuok masani kendo ng'eni koro sejego koro gino osedonjo kuomi, juogi mar lweny. Ng'eni lweny no be sama ne dhi igoye, ka koro usedhi mosaru. Isare ji keto yath. Mano koro juogi mar lweny koro donjo mondo mi koro ibed jachir. Lweny ok yot. Iyecha denda. Isaru ibedo ko osar ji, iyudo ka samoro isaru kamano mondo mi koro ung'eru. Samoro ung'eny, to kung'eni koro jodongo ng'eni amae siri mar lweny, wabro saro ka. Kendo ka odusar kama chielo kendo ne onge law, ne onge gima ne ji rwako. Kendo ka osare kata mana badu ka ng'eni mano en jakoro. Koro mago ne gin rieko mag lweny mane ji dhi e chon. Kimako piny malu ma kawuono wantiere ni. Omiyo pinyni nomaki gi kedo malich ahinya. Omiyo sama uyalo wach Nyasaye, yaluru kung'e ni piny mwantiere ma joluo ni ne en lweny. Ji notho. Mier moko nodong' ma kata ji ne onge, mondo mi wadong' kawuono gi luo mwantiego kawuono ni kaka nyikwa Ramogi. Omiyo sama ulemo tulemo nyaka ne joma ne okedo ne piny. Mano setho. Mano setho. Tudong' nyaka lem ne joma nosetho mano tiyo matek. Mondo in koro ka ndege kama idake no endo yudaro ibano kaw molose. Ji nokede molose chon. Ka koro in koro yudo kama idake kawuono gi kwe. And my question is this. Ng'ama nosetho mokedo ne lweny mosetho molal. Ilamo ne nang'o, kosi ilamo ne dala ne, kosi ilamo itimo mano wach nyal lam negi thuru dala gi. E kinde mane ji dhi e lweny chon kata kimako piny, niluongo ga mago ma iluongo ni juogi. Kendo joma nego gagi nyaka iluong juogi. Moko luongo juok ng'ane to lweny no riek ma koro dhi loye. Iwinjo? Lweny no goga mayot kaka iparo. Lweny ne tek. To chal mana gi warruok. Warruok kata mentie lweny ma ka ok iluongo Yesu maber. Maro pong'i baro. Onge wach wadhi e yweyo e kawuono to kawuono gini ka okon mane ni. En dak achana magite bego en puonjruok mamit. Ne kamba ka bende yie mit ka owinjo nyaka honni mawachore ni timre kaendi kaka ne rero nowacho ni en noseng'ielo rengo moduogo. Onge wach. To moko be winjo ka wacho kanyendo mabeyo. En dak achana kik idhi mabor puonjruok mit kaendi, weche ni kaendi maber ma bende bro puonji ng'eyo manene masani gi makinde mabiro. Ka koro ekiruri kodwa dak achana sani ndi wadhi nyime wane okang' mar ariyo kawuono ni endi atemo nyiso mondo mukelo weche gi kigi hashtag en ranyisi mar reru. Ng'eni kikelo penjo kamano to bedo no mayot mar yudo gi, wasumo gi kamoro achiel tai koro kwachopo kodgi kae to koro en mana some gi loso iye. Omiyo or ote no endo #dak achana, Facebook page en Lolwe TV, Twitter handle en @lolwetv, kok man tudri koda achiel kachiel Twitter handle mara ma en @nekokelo7. Mago te gin yore mag tudruok ma watudrego kodi mar mondo mi oket chenro ni obedie mano maber ma oloyo. Antie ka endi gi jahocho ne Rea Mbewa ma bende winjo sigande, winjo nende. Piny ni opong' gi weche. Te wacho ni oro aming'a achiel kachiel mang'eny ka yie rombo. To iye kae opong'o wach, piny agwambo, piny imoe nanga. Nerea onge wach, wadhi mbele gi wach ni pod omako dhoga. Nick ma awiko wuod Kamenya penjna Nerea niya: kamiyo siko loko joter okinyi godhiambo kasto ateranego puonje madho njaga, onego wakonye nang'o? Uno ko winjo konye en mowinjo koro amua ni owe joter nikech joter tere richo. Koro en oloko atero kinyi godhiambo. Koro mama wacho ni koro tero moko los maber maonge gi yo mar muma mane wasomo mama chan mama nigi jachien. Mano koro en ng'ama nokethore. An Keno Piyo mawuok Luora, an gi dhako mawuok oko mar keny.
ikonye nang'o yawa. Mano dwaro mana lamo osiepna. Without lamo ok idhi perform. Kichun kaka dikonye kigoye tinege to jachien be ok go. Gino odak e rembe, en jachien modak kata mo onne kata molokne kata mar anyuola kata mano tho to chier. Koro en ni chomnago gi Yesu tir to Yesu ng'ado gigo nikech there is power in the name of Jesus to break every chain. Mago mana nyoroche mutwe. Nick, an Junior kawuok Kwale. Apenjo niya, an gi nyako ma adwa mondo mi akendi, mak mana ni ok en onagi, to wuon gi otamre ni nyaka anyuome gi chikegi. Wuon gi otamre ni nyaka anyuome gi chikegi ma opogore gi mar onagi. Atim nadi? Donge nikech en moseyie mondo okaw kabila moro. Koro luwo chik kabila moro nikech kabila moro no ema ne berne. Mano koluwore gi ng'eyo no. Dong' ng'ato koro donge onyuoma nyuma gi chik ma joka. Tayo bende koro kaka jaluo chieng' moro bro duogo tikawo kata dhiang' moro to baba ni mi to inyalo sembo iter kata mana mando koro inyalo gola gola. Ok intere dala gi nyako, mana gima itimo inyalo kata en dhiang' minyalo gol to kata chon iwege aweya to gidhi gilal. Ng'ato bro kwanye kuro. Mano isegolo dhiang' ranyisi. Bedo koro kaka symbol mar nyombo. Mak mani koro kedo kinyuomo nyako mok en jaluo to nyuome gi chike mag joluo. Mane gima gin gi chike gi. Kinyombo Ukambani ok ter ga dhok Ukambani tero ga diek. Koro utangi tuchi gi dhok ni kore kedonjo godo kungulu to gin dhok go gine ka gimen nyombo. Koro iluwo mana chikgi. Mane kaka itime. An nyar Kasgunga ka an Nairobi. Apenjo niya, dhako ka nigi ich be inyalo gedne? Dhako man gi ich gedo mane? Gero go dala, kose gero simba, kose gedo mane? An gima ng'eyo ni dhako ma iye opong' ema ok nyalo wuok ni dhi go dala. To miyo ma ka en ot migero mag dala gi kata nen simba mago to onge shida. Igeda geda. Mano e kaka wach nitie. Nick, Genesis 3:16 wacho ni muoch no kai kinyuol. Mapa ni ng'ato monjo wacho nyako monjo wacho ni oluoro nyuol. Bado monjo wacho ni jaode yach to oluoro nyuol. To dong kata be mani Genesis wacho to Yesu kobiro. The Old Testament was a shadow of Jesus. Koro ka Yesu osebiro to notieko gigo. Koro kolam to muoch ok ka ng'ato. Koro ipingo chakruok adek. Awacha okapingo awacha. Dhako nyaka muoch ka kadi lem ne re maka kadi lem na mapiny yiech mapole makoro yiengene. So moro ne kanyi winja ne wa. Muoch nyaka ka ng'ama. Sei. Inyalo nyuol ka pusi. Hey, lamo Nyasaye. Inyuol ka paka. Gomna twit. Nere uto bende gi weche mang'eny. An iluonga ni Sara, an Nairobi. Ne anyuol kenda ka an e Rich. E tich. Ma ondiko ni Rich. Ka an e tich. To muoch ne ok okaya kata matin. Nyathine en 4.8 kgs. Amina. Oduoko koso oduoko kapok wacho na gine. Muoch okay, ntiere gima winjoga ni nyalo chuo, nitie sindan michuoyo. En ok ochuoye ka en tich. To muoch no ok okaye. To nyuolo nyathi 4.8. 4.8 be dhano ting'o. An kata nyara matin. Na nyuolo 4.5. Oh. Muoch ok okaye kata matin. Ok ka. Kiawa. Mago Ali from Mudu. Ilo ni Uduma. Show iko fine. Asante Ali. Ka ndi ntiere kendo machielo akwayo konya dhako tamre wuok e ot. An Ali ka wuok Uduma. Dhako tamre. Kodhi kanye. Dagi wuok e ot kodhi kanye. Mano ok piny. Koro watim nang'o? Nick, awinjo maber ka antiero Yugis, an Wilson Nyagol. Apenjo ni be anyalo tero dhok dala gi jaoda ka minwa to pok onyuom. Ok inyal. Duoko mayom. Gino na kadhi nyuom ko. Yes or no? No. Ano mondi ka wuok Lala Ugunja, babo ane nokendo e od mama wa. Kamin gi odhi kanye.
be mama wanyalo dak e odno. Mar ariyo, babana ne otong'o yien mantiere karangach mag sigingi. Be wanyalo donjo e dala? Oruore. Wacho ni iluongo ni Omondi oa Ugunja. Babagi ne okendo dhako moro e od min-gi. Man to onge shida. Mano nyieke. Man to onge Kasto shida. ben moduong'. Be mama wanyalo dok. Ng'o matim miywa nyaori. Mar ariyo, babana ne otong'o yien manie rangach mag sigingi. Be wanyalo donjo e dalano mondo koro ing'eni koro en rangach moket kaka sigingi mar rangach. Rangach en dholuo. To rangache ok en kama ng'ato dhi to tong'e gimoro manoyelo yel. Nikech en mise mar dala. Sani chungo rangache dala en dholuo. Omiyo luwore gi kaka notime. Kama kanotime gi ichwa ni odwano nyal joge, to mano koro oketho chik. Ketho dalane. Ketho dalane. Ma rangache bing'eni ok lor ga. Kama oket rangache no ok chak lor. Ok lor, what do you mean? Rangache ok lor. Ni koro ni kauno ni rangache ni koro rach na dogolo ma ka ket kama chielo. Ok lor rangache. Ineno. Omiyo kama ikete ne dong' rangache ma dalano. To kapo ne otong'a tong'a sigingi go to onge gi wach. Rangach pod odong' adong'a kacha pod en rangacha. To gidonjo adonja. Rach mana kano otong'e mondo mi onyal ng'ato kata onyal nyithindo kata oket ni otimo kode muma. Mano koro eka koro intention ne no miyo koro koyo donjo kuom ji. Nikech yiend rangach mar sigingi kata gine nyalo chame. Kata biye mogore piny. Chwaka to onge shida. Mago to nitiere kanyo. Pastor Amoso wako ni lamna yude dichuo an Ruth kan Kibira. Ruth ni Kibira ka onge dichuo. Umanya kanisa na ibiro kawo namba na imanya. Chuo ni kanyo. Kata onge chuo to nitie lamo mabiro kelo ni dichuo. Ok ibini biro kawo dichuo tidok, ibiro to walemo ni ti wabet walemo kanyo nyaka chieng' kata senyuomi to ilemo kanyo. Waonge sani wadong' matin. Ang'a onge. Waonge. En chiro mosenyiewe morumo. Chich chuo rumo idwa lore. To ka koro statistics sani endi wachre ni kuom nyithindo 15, nyithindo 20 monyuol, 15 gin nyiri, 5 gin chuo. Nerea. Samuel osekodi kawuono ni. Kano nyuol nyithindo 15, 5 gin chuo. 15 gin nyiri. Koro Ruth okwayo lamo. Kech ma kore donje gi lamo. Mati donje gi chong, gi piwang. Koro Ruth nere nyisi mondo idhi kama entiere mondo lamni. To kibina lemo ni tiya, ibiro ni ikaw warruok to Ruth timo ni ono tisiko kanyo titimo ne. Aja mar Ruth en dichuo. Kosedo idon chako bed kendo kanyo timo. To ka ang' no dichuo malemo kanyo. Koro nyaka gilemo na kode kanyo. Ndio. To kode kilemo ne modhi do moro oko. Yiero biro bedo mare. Ke joma lemo ne gi ok lem go te. Moko donjo to koseyudo hape. Wei. Odhi. Ruth iwinjo wache ni kamos na jadolo kanyo. Awacho kama. Konyauru lamo nyamera maduong' jachien matho. Apa jachien medho mar kong'o donjo kuome yawa. Konyauru an Zedi ka arodi kopany. Manye Nyasachwa ni nikech wanyalo konyi to ok ochopo ni maber. Koro many Nyasaye makonyo ji konyi. To koro nyamin ni. Donge mule okwalemo ne nyamin gi makoro donje kong'o. On behalf. Inyalo kwa lemo on behalf of ng'ato ma Nyasaye timne. Kokadho kuom kwayo yie mari. Yie mani chunye. Kech oseneno lit oywago nyamin gi. Nyasaye timone. Okay. Onge wache. Eseche ma wadhigo nyime kaniendi en ni Lolwe an kotolo mar Kitengela. Ang'o momiyo joma mine mang'eny kihere ahinya kendo ochako tami eratichi machopo kama koro ukethorue kabisa. Koro ng'eni ng'ano wacho ni hera mero go dhako moketho dhako. To adier? Pile nerea dhako moher moket maber ema kethore. Seduoko. Kira era dhako miketo maber nerea.
to timo nyalo mana kipando tim. Ai. Kendo kanye makoro gino kethre go e lwedo. Nikech dhako ma kendo dhako mathagore ma en bing'eni pache onge wach mar timo gimarach. En pache ne thagruoge cha mondo nyithindi ochiem. Ong'iyo mana kaka nyithinde biro chiemo, kaka kisa moro nigi dichuo ma jakong'o, be nyithindo kodo chiemo ko chiemo ko badhe. Koro in manyaka koro iti matek. Koro miyo iketo pachi te gi tekoni te e manyo ne nyithindo. To mang'owe mondo wir kiu tax e ot. Koro miso dwe iloko ne wiye mondo kiu tax no emang'o nukel pache mondo tim gik maricho. Ok ber mondo mi wawach ne joma chuon kik bed ni gi take responsibility mar wives. Mano en tij ng'ama dichuo. Kaka ondike muma. Kaka ondike muma. To adier manitie ni sama itimo kamano, to ng'enyne rache mawuok. To ok te. Ok te, awacho ni ng'enyne rache mawuoke. Mon moket maber, ma shopping oromi miso dwe ka miso dwe, gimoro amora. Dichuo biro ni godo monyisi ni kawuono adonjo gi shopping kata ma 8,000 kata 10,000. Ibro wiro mkati, ibro madho juice ni moro, sausage bo donjo kanyo, gimiero madho go chai, tong' be ni kanyo. Tae mi siling moro 2,000 los go wi jaber. Kata kero tidhi nyiewo law moromi. Kanye ma gigi kethre go. Nere otek. Koro kar winjo tim gino. Joma okori nyiswa dongi uni joma muono gogo. Joma muono gogo. Koro miyo ng'ama gima bona ni wacho ni samoro en adier. Aparo ni onego los gi chiege ni. Mondo gidog jago ni reconcile. One ane sense. Kech ng'adi chunye kosea kumito sea. Adier. Kendo achuth madhi ma ok cheki duogi pare. Makati tem misaye odhi una kode ka una ot lakini onge chal gima nosetho onge ga onge mane kaka joma chuo gina keni nang' mano timre kiyudo cases mang'eny do ka joma chuo ng'adi chuo osenyisi ni chunya olgo ng'ano wach no olgo to kohero kendo bane be ohero mare ni be ohero kabisa mokidade mano kore shida kore odadore to ng'ama miyo to ber en ting'eni nyalo loso kode ma chunye gore to ng'ama dichuo banda achiel en kumoro iche morieyo kono kia ywayo erion en okia mane gima nitiere. Koro shida gi gintiere dak ka. To aparo ni kachopo kama to ber mondo mi ng'ato los gi jaode, ilos gi chiegi mondo ilerne. Into aneno kama indi gima kama neno to miyo dagni bedo mok ni kare. Adwaro mondo waloke kama kata ilokri kama. To mondo mi ber ni indi koro kik ng'adre, dhako ni be nyaka yie mondo lokre. To ulos gi jogi ma gin joma mine mondo gibende sama koro idino ka dichuo here dichuo. Ibende koro here zaidi. Ibende here miye luor. In fact muma wacho ni kiluore to heri. En ga automatic. Gino kata gibi penjo ng'ato onge. Luor kende kosebeti. Oheri makata odagi to biro heri. Bebe pachi ni mna kuomi. To ka koro iketo ni bende ijany ka kudho to onge. Thank you for educating ladies. Hero kamano kocho nini nga. Emma kawuok Kisumu nere chura oketo password e simbe kumora mora to ka kwa e simbe to obedo mager to oloro simbe gotieno ka en e ot. To mako ket password ni donge sime to mare mar nga. Koso mama ni paro ni nitie kaka chwore nitie. To kata ka nitie di many mane simbe. Dong magi gik macho wasewuoye. To simbe ti yamya. Gini were urugo. Nere ni simbi. Tangane jogi simbi. Mara binafsi. Ukariwa ge ng'ato. Password ni en mari. Kabisa. Kendo ka fweny ni ng'ato ng'eyo tacha go lok ni anatimo richo to nitiere simba en mara nyaka rite albed gi security mare. Simu tito tingo gik mang'eny. Ng'ato keto kata mana samoro igo kata picha mar title deed mari moro iketo kanyo. Exactly. Gik mang'eny nitiere kanyo. Save password mag bank. Mag ang'o bank accounts gini kanyo, pin number magi mag kiang'o ni iye kanyo te. Koro nikech koro inchiega koro abia tami ni koro ichaka koro luoye nikech koro nini chiega. Kai kok odhi ng'eye kaga yere. Magi seche ma kodo koro kendo gik moko chako kethre nikech nyaka ng'iyudo makosa iye kanyo bedo ka samoro dhi manyo kata gimoro to nyaka ng'o go wang'e ni ang'o mayudore mobuogi. Kanyo koro weche chako kethre. Omiyo simu e dak kano wasewacho ni dak kaendi ng'ato bede gi simbe. To kidwa go simu kwa jaduong' simu ni jaduong' miya simu agone ng'ane. Bas.
go iduokne we aomo fuere ang nyaka ang jino yuare mang nugorwe kanye ma to simu nyaka yude makosa makata makosa onge simu nyaka yude kata mari kaka bishop no kasa ni wonansi okaw nyaka nga yude wach moro mang wach to mang'ando goni mno paka ruoth mang'eny ni en to en samoro kata ineno e pach dhano kaka bet to koro ang ni ai bebe no ko openji gi moko ni kare kesa mo adieri onge wach moro tino ko penji gini e yo moko ni kamberi be samo mirimo maki iduoko marach kanye ma wacho chakre do chwadru ka pien kada ku chwadru to koro ngato kun ne chwadruok no teni chunywa ne retik chenro kiu namba ni aworo agoero kamano ne joneno mag Lolwe. Nyasaye ogwedhu kabisa. Nyisi wadu mapok oneno Dak Achana ni koyie to yawi e TV mar Lolwe. Nick ji mang'eny ywak ni Lolwe ncha gineno for some weeks Lolwe onge. Na nyiso gi mano in mapok seto aerial maber kata in mapok timo scanning ne channel mar Lolwe. Koro giwacho ni mondo wuogi joma ketho ne gi Lolwe mondo duog ne gi Lolwe. Koro in joma okay, Nick achiwo ni mos makende mowuok Toi Market Kibira. Nyocha Toi Market. Yie mosa gi lweti nikech nokona na mosi. Adwa ne gine ka mosi. Mosi live. Corona onge sane lweto kane wase sanitize. Koro jo Toi uneno ka mose, koro beduru gi kwe na moso no Nick. Magi chiro kacha. Chiro kar lewni. Nick neno gudu marwako motimo yierni. Ogudu na omiya kebe, omiya Toi. No kachulo. Donge mano Nyasaye. Nikech Dak Achana. Dak Achana. Nere to mako medo igo twitch malicho wiye, igo twitch malicho wiye kamae. Onge wach. Adwa moso siep na moro e Toi Market. Wakunga mos nyara mancho miang'e jo Toi. Iluongo ni Rose Ayoyo. Nyasaye ogwedhi kum luonga Toi mayudo siepe na imiya medo siepe. King'eni sama ng'ato medo siepe ngima ne medo nikech onyiero. Adwa na moso chieng' jako yugi. Ochieng' nitie wach mane wacho kodi gi madam kik wiwil. Ka chieng' moro chopo to watim kamano eka Nyasaye nogwedhi. Adwa ni jo-Toi te amoso jo-Toi te nyaka makia lakini ochieng' jako yugi amosi nikech ne wan kodi debate moro matin wan gi madam. Adwa ni mondo amos japuonj Safan. Nyasaye ogwedhi nyicha winjo ka madam puoi ni puonjo Kiswahili ka ng'ama nodak Tanganyika. Tikoni anonge town mazedake. Ana puonja en mana ng'wono ma Nyasaye otimona. En ng'wono adier. Adwa na mos mama Jack. Ene madam ma wacho. Jal mancho mi ogute okachiel ogute. Aken bineno gudu ni ken mabeto idho ndege matin. Teko ne bet ni malo. Madam Nyasaye mundu gwedhi min Jack. Adwa na mos Ryan. Mano gengo na yo kamin kokone min gini ngena somo ngane gini waneno Pastor Nerea kobet kamoro. To ko wuoyo kode to min kone madam ma min Jack kone. Ni to akachunga dia mose ni bed mos kate mbro lo tagengo ne to nyaka ngi mose. Kona na wuotho nyamu ramonya alaro. Awuotho ro kachopo ni ng'ato musika. Akonto nyathi tim record anade. Eka na yudo madam, eka yudo chieng' jako yugi, eka yudo japuonj Safan, eka gone Ryan ero kama Ryan be manoka oguta ni modhi otere pass. Chieng' mana ng'eye ni kare ogudu igo pass nakia. Mokel na kalongo monyisa kaka ikanogi. Nyasaye mundu gwedhu. Na yudo jomena moro kanyo ma jasiaya. Ma yiero maroma kama no uso mena. Okona ni wan bi wamenye piny Toi kana uso mena kacho mena matin mabet go piny. Apeni gi eji ni te. Eji ni chuso go mena. Ni mane kaka Nyasaye oketo. Nyasaye mundu gwedh jo-Toi. Kendo pod an osiepu, kendo jo Kibira te. An osiepu jo-Toi. Koro nyiso ni osiep mamagi jo-Toi abo biro Toi seche te. Ase wuoyo gi Nick mondo ka Nick oyiena to wakeli Dak Achana Toi Market. Kama madam nitie mwabro kete embo maduong'. Koro wawuoyo gi jogo to wamako to wakele TV. Nyasaye magwedho ji mondo gwedhu namba na 0720 40 3913 nono abiro ariyo nono ang'wen nono adek ochiko achiel adek. Afuwe ni ji ok kawe ga kanchan Toi koka ng'ato kang'ane miya namba to be nago pichni gi ji. Ai selfie dwa negi we tugo. Onge wache mano ber ahinya kendo jo-Toi ero kamano ka utiyo matek Kibira kanyo endo ang'eni ujo ohala mong'ith ahinya. Nitie bende wuoyi moro kanyo no Kotho Ng'ayo wuod game. Kotho Ng'ayo ibende amedo kuom joma ne nitie Toi go kang'eni in Toi kanyo kendo isega kelo na shade moko ma igi tek ahinya.
Erokamano ahinya Okotho Ng'ayo, ibende ka idhi mbele gi tiji kanyo. Kono ni endiwe mondo mi amosie jago moro chieng' riako jako kise. Mano wuoda sembo wa. Chieng' riako jako kise, mano wuoyi mathiring'iny ahinya, en pilot mang'ongo. Pilot mar mitoka koso mar ndege? Koro wedeyo. Weyo. En pilot maduong'. Watiek kamano. In koro kod oriembo thiwi, mano koro wedonje. En pilot thiwi wilbaro. Koro wedonje. Koteni ma ng'ama riembe gen ji onge kisunga di gitepe ngima. Ni size. Ka ok imiye size. Kata mitoka biro to odhiri to mitoka gweyi. Size ne kisungu gi. Chieng' riako kanyo endo amose ahinya kanyo ka intiere ka intie sembo ko kise ma lich ahinya ing'ama ng'eni ng'ama ratego. Erokamano ahinya mago joma neno dak achana ka endi ma ok bare dak achana masani endi nyithindo te onyiso ni dhiuru utugo oko. Ng'en adier. Min Ryan ma mama Jack nchukuna. Mi Ryan neno. Kata nie jikon. To sa nik ginere oromo sa 2 matich ang'wen. Iwa wa gimoro amora inego. Nyaka ang' nere nik tieki koka jidok. Bas, wano wayini kata bed nyoyo koro ni mach tho e nyoyo kata rabuon michwako otho. Kuongi ne dak achana kata kang' nyoyo koro fuo, rabuon bo fuo. Ineno dak achana. Ero kamano kamoro amora ma untiere mos mang'eny ahinya bende adwaro mondo mi kora aor ne jogo eko mantiere gwenge mag Dandora Ward 1. Kanyo endo bende nitiere kuyo mang'en ne giwito mano jakom margi mar ward no endo jaduong' Ahemba. En kuyo ma lich ahinya ka bende nitiere wuoyi bende ma wuod Karachuonyo kanyo bende nong'ielo rengo. Osiepna ahinya fundi mar bao loso kom gima loso gima bor korie. Dandora Kanan kanyo. Beduru mana kod kwe nikech magi tegni gik matimre. Wachako rom kendo kwa oromo chieng' tich ang'wen juma mabiro. Ote omed dhi nyime.